Erokamano ahinya Nyakaramogi Ajwang' kuom medo kete Ramogi TV e chenro marwa mar Rupiny Okinyi ma kawuono. Gi lak sechegi wadonjo e nonro mar gazeta. Nitiere kae kod jafwambo wadwa Boniface Otieno mar mondo mi wami siso mar ng'eyo matut gigo manitiere gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Kata obedo ni aseng'isi ni gazede okinyi ma kawuono omenyo mana gigo manowacho odiochieng' manyoro kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ma koro odiochieng' manyoro nowuok oko ka oseyo telo mar jatend piny Kenya William Ruto ni ok osebedo katiyo ne jo Kenya e yo ma owinjore e thuolo mar higni 4 mosebedo e telo. Yawre Boniface ichiyo nade? Oyawre ahinya, chiemo maber. Gino ni wendi chiemo maber okinyi ma kawuono. Ni Nyakaramogi Ajwang', kuonde duto ma untie wageno ni chiemo maber kendo usemako gino munyalo timo okinyi ma kawuono. Wan ka mondo wakolnu gazet achiel kachiel kendo mano moru unyalo kawo thuolo maru mondo an udhi kata mana e chiro kacha mondo unyiew umed somo matut. Otherwise agoni erokamano kuom rwak makende. Machiegni nonro mar gazeta Boniface. Adwani wachak kod gazet mar The Standard kalore kod weche mopogore opogore. Wasewacho ni gazede ariyo gi weche magimiyo pek onge pogruok. En mana kotudore kod gigo mane Rigathi Gachagua jatend duond bura mar DCP mabende ne en jalup jatend piny manothich oko e apisi nowacho odiochieng' manyoro. Mak mana ni dhok magitiyo godo ema opogore. The Standard okete kae ni Gachagua bombshell. Daily Nation to okete kae ni 4 wasted years kalure kod Gachagua. Kwachako kod gazet mar The Standard, inno kokete kanyo Gachagua bombshell ka koro wacho kanyo ni nitiere moko kuom singo ma jatend piny Kenya William Ruto nosingo ne jo Kenya, singo makamago pok ochopo kare. Nitiere chenro moko ma podi pok ochopo kare kata kinde mathoth ichako gito ging'ukore gi ediere. Nitiere wechego mag hola, wechego mag mibadhi kaachiel kod wechego ma koro oyango kata olieko ni sirikal osebedo ka nego jo Kenya e yo ma ok ni kare. Magi gik makoro mane en jalup jatend piny Kenya kendo jatend duond bura mar DCP mano Rigathi Gachagua oseyo godo telo mar jatend piny Kenya William Ruto. Ano ka gazedni mano mar The Standard bende omenyo moko kuom key issues makoro Gachagua ne owacho odiochieng' manyoro kata weche madito mane Gachagua owacho odiochieng' manyoro koseyo godo higni 4 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo e telo. Boniface. Adier ni jatend DCP ma ne en jalup ker machon Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro nyowuok oko tung' mosuo kod tend President William Ruto mantie telo gi seche machalo kamagie. Kendo ochal ka ng'atno maneno ka owacho ni gazet mar Nation ondike ni 4 wasted years. Higni 4 machal ka gima onge gimotimore. Mane kaka Gachagua neno ni sirikal mantie sani mane otiye chon actually notiyo higni 2 kapok nothicho oko. Owacho ni ooyo manifesto manomiyo jopiny opogre kod gima usetimo ni jopiny. For example, kwa dhi kata mane public debt Nyakaramogi Ajwang' en gowi ma piny Kenya nigo mano kata gowi magiholo e bengi ma pacho kae kod kata development partners magitiyogo mopogre opogre kaka IMF kaka World Bank. Nitie pesa magiholowaga to watiyogo kaka jo Kenya to waduoko ngi through our taxes. Koro Gachagua wacho for example by 2022 public debt gowi ma Kenya nen go by 2022 August 2022 nen trillion 18 gimoro kanyo to by now wacho ni gowono osemedore malo nyaka trillion 13. Kwa dhi weche thieth Gachagua wacho ni sirikal mantie tich gi seche machalo kamagie ne dako golo okumba mane watiyogo chon mar NHIF to gikelo SHA. Wacho ni SHA nitie kod ng'ukruok mang'eny mopogre opogre. Linda Mama ne wan go chien kacha wacho ni gik machalo kamago sani onge. Wadhi weche agriculture, weche pur pacho kae Gachagua wacho ni kata mana pesa mimiyo weche pur pacho kae tin kabisa 2% of total budget. Wacho ni tin kabisa. Oripobeni kata wacho ni kaber ripomi sekta mar pur 10% of total budget seche duto mondo japuro yud kaka konyore. Gin weche mang'eny Nyakaramogi Ajwang' magi to mana paro mare nyalo wacho kamano. Sirikal bende bro defend themselves nikech ginyal linga to Gachagua wacho weche machalo kamagie. Nyaka wang'e ni jatend DCP wacho wechegi nikech samoro odwaro ni ochung' mbele kacha, odwaro ni ong'is Nyakaramogi Ajwang' ni President William Ruto pok otiyonu. Aparo ni ja Kenya yudre kama tek kabisa nikech gibro amua. Asebedo ka wacho seche duto ni sirikal mantie tich gi seche machalo kamagie
un kaka jopiny mobro go gi kogno mondo unen oyo jogi to setiyonwa ama jogi pok otiyonwa. Joyce. Kapod wantiere it gazet mokwongo mano mar The Standard kanyo nikech ing'iyo kanyo ka koro mana kaka wasewacho bende isewacho gi e yo makare ka koro giwacho moko kuom gigo mane Gachagua wacho odiochieng' manyoro. Mokwongo wacho kanyo ni jatend piny koso chopo singo mane ochiwo ne jokenya kinde mane nitiere kisera mar ombulu. Ndike kanyo ni broken campaign promises ka koro seyo jatend piny Kenya William Ruto kuom jwang'o moko kuom singo ma koro ne okonye mar mondo mi odonje telo. Kopogore kod mano bende koro sacho ni nitiere chenro mopogore opogore mag sirikal ma koro nyaka sani wacho no segore Luanda. Kuom ranyisi owacho kanyo ni bottom up economic transformative agenda mano beta wanted kod NADCO report ka achiel kod 10 point agenda duto wacho ni osekoso chopo kare dwaro margi ka koro nyaka sani wacho ni nitiere chenro ma iketo mamoko mar mondo mi koro ogol pach jo Kenya e wechego mag beta wechego mag NADCO ka achiel kod 10 point agenda. Wach machielo mabende oseo godo sirikal en human rights and the rule of law. Sani koro seyo jatend telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto kata sirikal mano mar Kenya Kwanza ni kinde ka kinde osebedo ka ketho chike pacho kae wechego mago mag nek ma aoyae wechego mag ndicho ka chiela koda jonjore mago mag gun sama koro wasebedo kwaneno ka thoth ahinya e kinde gi ma koro wachomo yiero. Kopogore kod mano wechego mago mag uchumi pek mar ngima makoro wacho kanyo no seyo telo mar jatend piny kuom medo usuru mabende sewacho wechego mago mag medruok e nengo mar mauta mabende okelo medruok e nengo mar wuoth mahinyo jopinya wechego mago mag medruok e nengo mar chiemo ka chiel kod onge mag tije e pacho kae mawacho kanyo ni gin stagnant job market ka chiel kod wechego mag hola mabedi wacho kanyo ni Gachagua wacho ne thuolo mar higni 4 mosebedo gode telo ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo gode telo wechego mago mag hola osemedore. To ang'eno odiochieng' manyoro Boniface kinde mane Gachagua tieko mana loso kama jotelo masiro lwedo jatend piny Kenya William Ruto nowuok oko mano mar duoke nikech anno ka sigana makama omiye peke it gazet mar 6 ka achiel kod mano mar 7 mano mar gazet ni mar The Standard. Kodhi it gazet mar 6 ka achiel kod mar 7 kanyo e mwanene sigana makamano mopogore opogore to bende mana kwasewacho ni moko kuom jotelo mago masiro jatend piny Kenya William Ruto gin bende koro ne giwacho no ginyal wuok oko ka koro ok ginyal ling kinde mag Gachagua wacho weche makamage. Anno ka it gazet mar 7 kanyo no telnegi kod jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah. Gin bende koro ne gidwaro ni Gachagua en bende ne nitiere sirikal ni kuom thuolo mar higni 2 mokwongo kapok nothiche oko. Koro ni penje ni ento oketore kanye e higni 2 mokwongo kapok nothiche oko gisani ma koro seyo telo mar jatend piny Kenya William Ruto. Anyalo wacho ni mae en siasa kendo nyakoro Magajwang' nyaka kiani be inene kaka nene ni nikech seche ma ne in former deputy president nitiyo kuom higni 2 kapok nothichi oko jogi legislatures ama kina Ichung'wah giri gi Junet Mohamed gitemo wacho ni nin gi opportunity maber mar keto Kenya kama ne idwaro nikech ne wami nafas bitiyo kuom higni 2 kapok fallout mane nitie nobetie ba ne wathichi oko. Gipenje ni timo nwang'o ama ni timo jopiny ang'o seche ma iwacho nwa sani ni plan magwa chal ka gima ochwadore e Luanda. En penjo maber but ana nyalo wacho ni en siasa. Nyakoro Magajwang' amedo mana nuoyo ni kendo asebedo ka wacho kabiro Ramogi TV kae ni udhi yudore kama ok anyal wacho ni kama tek anyalo wacho ni kama ber nikech sani dhi chopo sama wadhi timo yiero 2027 e seche ma ka inoyiera kaka MCA maru for example to okatiyonu maber un gi ratiro mar thicha oko. An kata weche political parties affiliations gi ok apar ni jopiny dhi rango gigie malich ahinya. Ng'ato nyalo kata chung' gi independent party to ka japiny ohere ama notiyo ni jopiny maber to aparo ni boro mana yiere. Seche duto un go opportunity mar miyo wa change ama kelo lokruok ma udwaro. Jo Gen Z seche duto ugoyo koko left right and center e mbui kacha but koko mugoyo e mbui kacha ta ang' momiyo dak uwuog oko for example mondo front candidate ma tindo kaka Gen Z mondo chung'e different elective post mondo uyiergi. Anyalo wacho ni Kenya yudore kama ber kabisa 2027 mondo miyo gikel change magisebedo ka gidwaro but ana anyalo wacho ni magi to mana siasa
japiny to ema biro moa kwachopo 2027 elections. Yes. Ka koro nyaka sani bende ne giseyo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ni nitiere moko kuom gigo makoro ne owacho ma onge ranyisi moromo. Iwacho kanyo ni nitiere allegations mopogore opogore makoro no wacho ma onge proof. Kuom ranyisi iwacho kae ni jatend kweth manok e od bura mamalo bende koro nowacho ni Gachagua onge kod lit moramora kaluwore kod gik mano wacho kodore kod tho mano mar Raila Odinga, kodore kod tho mano mar Joanna Ngeno kaachiel kod mane en jatend jolwenya mano Francis Ogola. Mago gik moko duto makoro noseyo ne serikal mano mar Kenya Kwanza winjo be ni lero e yo makare. Kata kamano jotelo mago mag jogo masiro lwedo jatend piny Kenya William Ruto nowuok oko motegno ka koro kwede ka ng'ise ni kaponi bende nitiere kod chich ni chal mar arita ma pacho kae onge kare to ber ka koro chwalo report mare kata ranyisi moramora ma intiere godo ne migawo mar arita pacho ka mondo ka ber otim nonro matut kotudore kod gigo mano wacho. Kata kamano ginto giramo ni Gachagua losa proof moramora onge godo. Mano nyakora moge jwangi nyalo somo it gazet mar 7 mar gazeti mar The Standard. Kwa dhi mbele adono dhi it gazet mar 8 mano mar gazeti mar The Standard kotudore kod romo mano mar kwetha mano ma jo broad-based no bedo godo mano e magawa moro e boma ma Naivasha e county mano ma Nakuru. Ka koro nyaka sani wacho ni nyalo bedo ni podi nitiere liet moro ahinya nyama podi nitiere serikal mano mar Kenya Kwanza e kinde makoro gidwa temo mar mondo mi gidonje riwruok kod UDA nikech wacho kae ni gino makoro ne winjo be ni ne romo mane winjo be ni nyuolo paro mopogore opogore kata tieko midhiero mopogore opogore manitiere serikal mano mar broad based. Kata kamano iwacho ni romo makamano nokodhi e yo makare kaluwore kod thuolo mano mar ninga mabro bedo jalup jatend piny kaponi koro gidonje riwruok to ng'ama bro bedo running mate mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Erokamano en adier ni party mar UDA kod party mar ODM ni dwaro ni mondo tikar achiel ka wadhi e yiero ma 2027 to it means ni nitiere achiel ariyo moko ma party mar ODM dwaro ni UDA otimnegi kapoka winjruok malong'o ama ogirimiti oketie malong'o. Achiel kuomgi en position mar jalup ker kendo naneno ka gazet mar Daily Nation bende ondiko ni kopogore gi mano to party mar ODM bende dwaro ni omigi 50% of government shares positions mantie government. Ok ang'eyo ni biro bedo nadi nikech deputy party position kaka wang'eyo gie sani Abraham Kithure Kindiki ema nie position machalo kamano kendo seche ma anogole position machalo kamano kang'eyo ni jo Mount Kenya bro neno nadi wach machalo kamano kigolo Kindiki kaka deputy party leader mar the coalition mabro bedo formed jo Mount Kenya pod bro go ni coalition ni kura dier then gimoro be asega bedo ka penjera seche duto ODM nigi ratiro mar tiyo kod UDA ng'amotamo gi onge magi siasa kendo seche duto gima nyaka ing'e nyakoro magajwang e siasa kae and it is about interest maru romo karachiel. ODM gi UDA interest margi yoromo kendo aparo ni option ma ODM nigo gie seche machalo kamagie kane waselalo moluor right honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga en ni giparo ni mondo mi gibedi na better position to nyaka gitimo na serikal. Anano chien kacha ama kane nyocha gitimo romoni to sia Senator Oburu Oginga wacho ni ber mondo giti kod the devil maging'eyo a better devil moloyo mane gin go chien kacha kano wacho ni mane gin go chien kacha ne okomiyo gi kata mana lemo moro achiel e cabinet no promise gi mana ni bro miyo gi sirikal to ne komiyo gi sirikal mano awacho gima Oburu nyawo wacho to bende king'i it gazet mar 8 kae gino mabende koro ni nyalo bedo nokelo ywaruok e kinde romo makamano mane gibedo gode e boma ma Naivasha nyaka sani koro jotelo mago mawuok masawa mar piny Kenya gin bende koro gitemo kwedo okang' maduond bura mano mar ODM dwa kawo mano mar mako moko kuom lemo madito ahinya nyato e kinde ma koro gidwa donjo e riwruok kod duond bura mano mar UDA nikech nyaka sani kuom ranyisi Gabriela Kagombo ma jaod bura mano mar Gatundu South wacho kae ni gin bende nyaka koro gibed kod jogo ma ochung' ne gi motegno e mesa kacha wacho ni we must be represented at the table wacho ni ka waonge kod thuolo mano mar yudo lemo ma oromo wacho kae ni gin gi nyalo kata ginyalo wuok oko mar mondo mi koro
gi many kata kweth machielo kose gi ng'i kaka ginyalo riwore nikech wacho ka ni politics ena politics kalore ni en about interest kila ng'ato ng'iyo dwaro mare gweng' ka gweng' ng'iyo dwaro mare wacho ka ni ka giwinjo ni jogegi ok bibedo kod representation makare to koro gin bende ginyalo kata ng'iyo kuma chielo ma seche moko ginyalo bedo represented an kod kakoran no kae ka koro en yuarruok ma koro jomoko neno ni jo ODM gi seche moko gin gidwaro mana margi to wan joma wuok masawa wan to bobedo ka wayude ang'o nikech wachno mano mar 50-50 ma bende nitiere it gazeta mano mar 10 bende moko kuom yuarruok ma koro dwa neno nikech ODM bende oramo ni ka jatend piny wuok e UDA jalopne nyaka wuok e ODM kipogo lemo makama jogi ka yudo ma jogi be yudo ma to par ni joma sawa bende nitiere kacha ma koro nyalo bedo yuarruok ma pod ibro bedo e yo malach kata kamano wang'eni ne gisechuogo kamiti mar ji abich mawuok UDA ji abich mawuok ODM mondo gibed piny gilos manifesto ma bro bedo ka tayogi mochomo wuoth mar higa mar 2027 Boniface. En adier ing'eyo ni negotiation pok notim ga gi dhano 300 emomiyo aparo ni giloso aput matin moting'o dhano 5 kowuok e party mar UDA kendo jomoko 5 mowuok e party mar ODM but anyalo wacho kamae seche duto kwa bedo kata practical adwa bedo very practical kata bane keny ing'eyo ni seche ma ng'ama dichuo gi ng'ama dhako gidwaro compete at the end of the day manage no bro sync nyaka parties ariyo gi keta chien interest mag-gi mondo giwach dhok achiel gipenjre ni ang' mokelowa together mane penjo maduong' kabisa mondo gipenjre giti karachiel ka gidwa tiyo karachiel to gi put aside all the political differences mantie gi seche machalo kamagi nyaka kizungu wacho ni nyaka gi compromise nitie gino midwaro kabisa tirango to situation chalo nadi tiwacho na hapana oyo aweyo mae kendo penjori ni mae to aneno ni nyaka imiye en give and take anyalo wacho kamano omiyo parties ariyo gi aparo ni winjruok mondo giti karachiel to ni paro mar mondo giti karachiel en paro maber paro anyalo wacho kamano seche duto anyalo mana medo wacho ni political parties montiere go pacho kae oka gomb neno situation moro ma gibedo formed on tribal lines. Okay, un gi right mar timo kamano as politicians ok wadagi but gima nyaka ung'e kendo adwa medo nuoyo the voter montiere go sani gi voter montiere go elections mokalo gin voters ariyo mopogore gin more informed gin more empowered ajabedo ka wacho seche duto ni kata kidhi kata dala kucha ibrodo ka dani moro moti kabisa winjo radio odwa ng'eyo ni to ang'o madhi mbele e national politics omiyo anyalo mana medo wacho gini gimed mana riwo oganda mantiere go witegi obed karachiel mondo gimed mana nyayo kwe mantie pacho kae miur jo Kenya the best candidate wek uso nuru jo Kenya hopes wach nuru jo Kenya gigo ma ubro timo jo Kenya ol kod empty promises anyalo wacho kamano ja Kenya odich mana to barabara mantiere go ne nyalo lose nadi estate kama ntiere kacha stima nyalo rienye anyalo yudo kaka nyathina nyalo dhi school basaris bro yudore ja Kenya sani odich mana gi ng'atno manyalo tiyo ngi seche duto ma untiere telo omiyo politicians nyaka ubed very careful seche makoro dhano dhi e yiero 2027 yes tekine makoro dhano ikore kata oganda jo Kenya ikore ne dhi yiero mano mar higa mar 2027 it gazette mano mar 11 mar gazeti mano mar The Standard dul matayo weche magiere pachoka e IEBC bende koro nyaka sani oseyao mano tendering process mano mar manyo yore mopogore maginyalo ikore mano ne yiero mar higa mar 2027 ndika ni the Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC has officially opened the tendering process for multi-billion shilling election technology kachiel kod materials mano ikinde makoro dong mana higa chiel mano motelo ne jopiny dhi debe tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2027 tekinde mamagi duto timore Boniface joket sirikal tesre gin bende gisebedo ka gichwalo ng'ur margi kata giketo penjo makodi kod kocha kotudore kod lera ma IEBC nitiere godo kata ikruok makare ma IEBC nitiere godo maneno ni yiero mar higa mar 2027 gitimo e yor lera maonge mibadhi moramora kendo e yor kwe Boniface. En adier ni IEBC koro nigi tich matek kabisa kendo gisechako timo gima luongo gi dongere ni tendering process. Tendering koro magajwang gidhi chako manyo gigo ma gibro tiyo go seche ma watimo yiero higa mabiro. For example, achiel kuom gi en gichako procure ballot papers kod gik mopogore.
to seche machalo kamago nitie jotelo moko pacho kae ama jogo maketo sirikal tesre, jogo machalo kaka Democratic Party leader Justin Muturi manene Attorney General machon owacho ni oyo IBC timo gik moko kigin ok giketo e ler gigo magitimo. Aparo ni seche duto ma IBC timo programs gi update ga political parties mana kaka owinjore mondo obed ka gitimo. To ana nyalo mana wacho kamae ni IBC ama ng'atno mantie IBC mawinjo seche machalo kamagie. Jo Kenya dwaro transparent election 2027 kendo un gi thuolo mar changing the status quo. Wasetimo elections mang'eny pacho kae to iyudo ka seche duto mwadhi e yiero to luoro nitie. En higa ma kata mana investors oluor keto mwandu gi pacho kae kendo iyudo ka kata lwasi mar biashara dok chien kabisa, investment opportunities bende seche moko yudo ka tin kabisa. 2027 ok wanyal gombo ni obed kamano, wadwaro ni obed higa ma kata kwa dhi timo yiero ma kwa prepare ma timo yiero to biashara nyalo dhi mbele, jogo duto matimo tiche gi jowuoth nyalo dhi mbele gi wuoth. Ok wadwara chaotic election, anyalo wacho kamano. Omiyo IBC yudore kama tek kabisa to but gin gi opportunity mar changing the status quo kendo ka gitimo election maber to aparo ni koko ok nyal bedie mbele kacha. Election en process seche duto. En wuok e point A to dhi B to dhi C D nyaka mano kamano nyaka itieke. To ka nitie process achiel ma i-bypass ama mitimo mibadhi moro during one of the process, end result wang'eyo maber. IBC wakwayo timur tendering process yo mowinjore. Ang'eyo ni ok obedo mayot nikech kata mana tendering kae tema dhano dwa yware, ji dwa chako dhi e doho ni ng'ani omi tender ni to akia ang'o. Mago biro duoko timelines mag election chien. But anyway, Kenya nigi ratiro mar timo gima chalo kamano. But wan wakwayo mana IBC, amana nyalo wacho mana ni duolo mar IBC nun gi opportunity maber mar timo yiero e yo mowinjore for the first time pacho kae mondo set example the previous commissions mosebedo katiyo ni IBC. Joyce. Kaka koro nyaka sani gwacho ni nitiere omenda mano maderoma bilion 3.2 mano mar mane gisemiyo kambi mano mar Smartmatic orak makamano ne gichiwo negi e higa mar 2021 mar mondo mi gikeli mano kiemskits mago maderoma 14,000 gi 100. Kaka koro nyaka sani wacho ni nitiere software mano mar the kits mano motingo kanyo 41,000 mano mar legacy devices mano kuwuok e higa mar 2017. Mago nyaka ramogi jogi nyalo somo it gazet mar 11 to it gazet mar 11 kanyo bende nitiere sigana momako wanga piny kanyo. Odiochieng' manyoro wang'e ni jaod bura mano mar Saboti mano Caleb Amisi no yango duond bura mare mano mar the People's Renaissance Movement. Kopogore kod mano bende kora no ka jatend duond bura mano mar People's Liberation Party mano Martha Karua en bende kono ne oyango dwaro mare mar laro Compton piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Gima koro dhiera ni magi moko kuom jogo mosebedo ka wacho ni gintiere United Opposition to koro kila ng'ato osebedo ka wuok ka wacho ni ane makora romo bedo jatend piny Kenya kata ane maromo laro Compton piny Kenya. Koro dhiera ni gibo bedo ka gichungo ng'ato achiel kose gibo yiene kila ng'ato manitiere United Opposition mar mondo mi otema otemre ane e debe kacha ikide makoro gintiere ng'wecha kod bende jatend piny Kenya William Ruto. Boniface. Nyalo wacho ni kila ng'ato nigi ratiro mar chung e position, elective position mora mora modwaro. Kata mana in inyalo gwetao tiwacho na dwaro chung MP kama iwuokie kocha ama Nairobi kae ama kama igoye kura. Martha Karua nigi ratiro mar wacho kamano. But mana kaka isewacho jo United Opposition kila ng'ato nitie kaka gi position themselves. Iyudo ka ng'ato loso party ne to wacho ni adhi chung, ng'ato loso party ne to adhi chung. Anyalo wacho ni chances mar United Opposition ka otelo pacho kae bro depend on their unity. Nyaka giriwre, nyaka gionge option, nyaka giriwre gite karachiel bagi front one presidential candidate gi deputy mare. The rest nyaka sacrifice their political ambitions. Giwacho ni ohoyo lori pobed ni an machung lakini aneno ni nyawadwa is standing a better chance. But nyaka giriwre gionge option. The moment asebedo ka wacho kara chien kacha ni the moment ma for example Kalonzo dhi chung kende, Matiang'i dhi chung as a presidential candidate, Karua chung as a presidential candidate, gima nyaka ging'e en ni mano to
ker mantie gi e telo gi seche machalo kamagie bro duogo as achiel okinyi, umiye chances mang'eny kabisa mar winning election machalo kamae. Koro ka gin serious adier kod gik magitimo ama gik magisebedo ka gitimo based on kata gik sigana mwasebedo kwandiko ni Kenya en ni nyaka giriwre karachiel gine ni to gidwa miyowa presidential candidate machalo nade, gichak miyo manifesto margi, gichak nyisowa ni oyo wan to kwa telo to wabro time kamae. Dong giwacho ni telo mantie gi seche machalo kamagie ok gimorgo, osebedo ka timo gik marecho. Un to kudonje telo bro timo nwang'o. Omiyo gin gi ratiro matimo kamano, but mondo mi gikaw telo kuom jok mantie gi telo seche machalo kamae, nyaka uriwre, nyaka ukel jo Kenya karachiel, jogi nyaka campaign. Ingen seche machalo kamagi aneno ka Josefuna ni kucha, Kalonzo ni kucha, Gachagua ni kucha. Orebenis by now gisega riwore ba gisega miyowa their presidential candidate kod deputy margi gi campaign ga karachiel, giwacho one language, but for now ok wane gima chalo kamano. Gibro yudo kama tek kabisa kok giriwore, ana nyalo wacho kamano. Hai mano bende madwa ni otera Machinglo manitiere it gazet mar 12 mano mar gazet ni mar The Standard kapok atieko nonro mar gazet. It gazet mar 12 kanyo adwa ni wayud Machinglo makamana achiel kachiel mar mondo minya kwa Ramogi Ajwang bende ong'iane ong'isane ni en Machinglo makamano. Gin weche ma otudore koda kaka paw siasa ringo gi sani. Nikech kineno Machinglo makamano Boniface no kanitiere ji ariyo gintiere wrestling. Wanyalo wacho ni gichalo joma wrestle kata joma rakore. To an kod kakora paro ni kwa ng'iyo suragi wanyalo pongo gi wiwa ni to ma en ng'a to gima giwacho bende nitiere. Ato gima omako wanga ahinya makoro bende dang'is nyaka Ramogi Ajwang en gima nyaguok manitiere piny kanyo wacho. Boniface. Correct, and adier jok ma waneno wang joyi seche machalo kamae nyaka Ramogi Ajwang gin jok mang'eyo, ok adwa luongo nying-gi. Maro wacho ni nyaka idhi in idhi dala, to moro wacho na pana nyaka wakaw ginie, we must win. But nyaguok moro piny kacha machalo na Wanjiku ama chalo ja Kenya ma common kaka an ama kaka in, to wacho na pana ni shut up both of you, that's for Wanjiku to decide. Gima wacho chien kacha jo Kenya ema biro bedo gi opportunity mar decide on the political leaders magidwaro pacho kae. Un kaka jo siasa ubiro mana go kelele national platform kacha, but japiny nigi ratiro mar wacho ni oyo an ye ng'atno ma gi thuolo ama gi teko mar yieri ama mar teri dala. Anyalo wacho ni mane kaka naneno Machinglo machalo kama okinyi makawuono, but jo Kenya bro decide mana kaka sewacho. Ka in jatelo marach ibro teri dala, kin jatelo maber isebedo kitiyon gi maber, aparo ni ibro yudo thuolo mar kendo yudo tich e office manyocha tie. Yes. Hai nyaka Ramogi Ajwang in be inyalo pongo gi wi ni Machinglo makamano nyiso nang'o to Wanjiku ma in kaachiel kod ana nyaguok kanyo ng'isi ni ong'isoge ni shut up both of you, that's for Wanjiku to decide. Wanjiku en ng'a? Wanjiku en japiny. Omiyo Wanjiku kapok ikawo kura ne ni nitiere kod ID ikawo kura mari mar mondo mi bi yangi kata bi yier ni to en ng'a mabro bedo ka telo ne piny Kenya bang' yiero mano mar higa mar 2027. Tiwacho ni kiluto mbulu ema koro inyalo yiero jatelo mabro bedo ka tiyo ni e yo makare. In bende Machinglo makamano odiochieng' makawuono owuoyo kod japenya, koro japenya ema koro nyaka bed mariek. Ing'iyo manifesto mar ng'ato, ing'iyo ka ng'ato osebedo ka tiyo, kik bed ni koro japiny bo bed kilombo kod pesa. To pesa matin mimiyi sani nyalo ketho ngimani mambele kata nyalo loso ngimani mambere. Omiyo Wanjiku koro bed motang', Wanjiku bed mariek. Obio luto mbolo e yo mariek. Adwaro ket tenge gazet mano mar The Standard. Wang'iyo ne gazet mano mar Daily Nation mano mapiyo piyo kaito walor nonro mar gazet. Gazet mar Daily Nation bende wawacho ni bende omenyo weche mopogore opogore ma bende waseng'iyo e gazet mar The Standard. To bende momako wang'a en kotudore kod jala makoro lap dhoge ndong' ne kom od bura mano makabete. To koro iwacho ni en achiel kuom jogo makoro ne itudo kod mibadhi mano mar tije. Iwacho kae ni nitiere 600 million job scandal suspect now eyes Kabete seat. Nikech king'iyo it gazet mar adek mano mar gazet ni mano mar Daily Nation nyaka sani koro yange kanyo kaka James Wanyohi ma en achiel kuom jogo makoro osebedo ka kinde mokalo chien wuondo ji ni bobed ka imiyo gi tije kuonde mamoko. Kata kamano sani koro embo wuok oko olap dhoge ndong' ne kom od bura makabete. En adier ni jago moro kae iluongo ni James Wanjohi, chal jogo ma run recruitment agencies, gik machalo kamago, gin jogo matero jogwa tije pinje maoko.
Koro jagoni gazet wacho ni osegabedo ka okawo pesa kuom jok mopogore opogore to ng'isogi ni abiro yudo ni nafas mar tich, for example e piny mar Canada ama Dubai ama pinje machalo kamae. Koro biro kawo pesani to wuondi ni abiro teri but ok oteri. Jagoni koro wachore ni ochal ng'atno ma olap dhoge ndong' ni kom od bura mar Kabete. To penjo maduong' ma koro nyaka wapenjre en ni ng'at machalo kamae to ibiro miyo tiko gi pati mobiro dwaro chungono e yo machalo nadi. Ng'atno ma weche mag mibadhi osemieno malich kamae, ponono ni kata political party moro biro miye otiko. Onyalo bedo wach matek kabisa, kendo nitie jok mowuoyo kae mosemayo pesa mopogore opogore kendo chunygi lit kabisa. Aneno ka miyo moro wacho kae ni nomaya omenda ma kore lach kabisa 165,000. To pesa ni gie seche machalo kamagie ng'ani pok oduokone, pok omiye kata payment plan mar pesa ni. Dhano chunygi pod lit gi ng'at machalo kamae, kendo miyo ni wacho ni osetemo kabisa, osereport ng'ani in all government agencies to kata gino mosetimne onge. Does it mean ni justice ok nyal bedo served ni jogo maonge pesa? Mae gino ma oripo wadagi, kendo kata IBC kikiyie mondo ng'at machalo kamae obed cleared to contest for elective position mora mora, nikech biro duoko integrity mar election chien pacho kae. Jogo duto mibadhi osemieno seche duto wakwayo ni kik yienegi mondo gichung' e post mora mora gi seche machalo kamagie. Mano e gima anyalo wacho, Joyce. Aya, nyakwara moge jong matut kotudore kod mani nyalo somo it gazet mano mar adek mar gazet mar Daily Nation. It gazet mar ariyo kanyo bende nitiere sigana momako wang'a. Wang'eyo ni kochakore dwe manyien, mano dwe mar 9, mano ma higa ni jopuonjre ma winjo bed ni riwore kod mbalariany mopogore opogore winjo bed ni chako donje skul. Kata kamano wacho ni nitiere limited university slots sama koro sani koro miyo jopuonjre kale midhiero mopogore opogore kinde makoro gitemo mar mondo mi giwil courses ma gidwa dhi timo e mbalariany kinde makoro gibiro bedo ka gidonjo e dwe mano mar 9 mano ma higa ni. Gino makoro nyaka sani wacho ni nitiere moko kuom jopuonjre, kuom ranyisi ano kae ka nitiere students makoro dwaro courses mopogore opogore. Wacho ka nitiere kwan jopuonjre 6,500. Wacho ni mano e kwan mag jopuonjre makoro ne oro kwayo mar mondo mi oketgi e Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery programs, mano kopogore kod slots manitiere. Slots tin 702 kende to kwayo ng'eny 6,500 matende no tek ne jopuonjre machano donjo dwe mar 9 higa ni. Boniface, En gima tek kabisa nikech aneno ka gazet ni ondiko kae ni number 1 kidwa work for example Moi tudwa biro kata mana University Nairobi kae, number 1 capacity mar absorbing you ama capacity nyaka bedie, mano number 1. Number 2 samoro capacity nyalo bet to points miyudo tin. Koro capacity nitie to points magi miyudo mondo mi ibed readmitted igolie mbalariany ma Moi mondo mi okele University Nairobi, points magi tin. It means no kibedo admitted. Okang'eyo ni wayudore problem machalo kamae yo machalo nadi, nikech courses for example ma nyithindo gi reapply ama wilo school midwa some timore seche moko ka course no ok yudore e school mani bedo admitted initially. Emomiyo igoli. Let me use example ma Moi University kod Nairobi University. For example, nadwa timo course like nursing in Moi University to Moi is not offering it. Mae mana example. Kora adwa biro UON. It means ni number 1 UON nyaka bed gi capacity mar readmitting an kaka student. Number 2 nyaka bed gi ayudo points ma owinjorego. Moko kuom courses ma nyithindo gi dhi timo e skunde mane koluong gi gin competitive courses like medicine and the rest. Koro magi courses ma slots automatically bro yudo ka slots gi tin kabisa. Emomiyo yudore problem machalo kamae. But opportunity nitie mar Ministry of Education review problems machalo kamagie mondo mi kik wayudre kae higa manyien ka nyithindo reapply ama gidwaro ni bed readmitted e skunde mane kokawgie initially. Anyalo wacho kamano, Joyce. Kata kamano e kinde ma magi bende timore, wageno ni sirikal bende biro bedo ka keto piny okenge makare maneno ni e kinde ma jopuonjre ma kamago biro bedo ka riwore kod kuonde tiegruok mamalo mano kochakore dwe mar 9 mano ma higa ni bende biro yudo ka lai mano mar chwalo omenda mar sir somo ne jopuonjre bende oseketi e yo makare. Ka koro parne nitiere lokruok moro matina ma sirikal ne oketo mar neno ni koro jopuonjre mago ma biro bedo ka
ka somo nikech kalure kod lokruok ma kamago ne ogolo ko wechego mago mag scholarship kendo koro jopuonjre bro bedo ka somo kata yudo hola kata mano miluongo kanyo kod dhongere ni loans mar mondo mi gine kaka gidhi mbele kod somgi e yo makare. Gino mabende jokanyo moko e sekta mar somo koro ne wacho ni moko kuom jopuonjre mache moko timo courses ma ichule fee mang'eny. Kotieko somo to moko kuom gi nyalo bedo kod hola kata loan ma kore lach ahinya. To bende par ni jopuonjre kosetieko somo to chenro mar yudo tich bende en ga process kata kao thuolo. Gino makoro kideka miyo jopuonjre nyagore. Kata kamano wageno ni serikal bro bedo ka keto lai makamano e yo makare. Maneno ni somo e kuonde tiegruok mamalo obedo e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Nitiere machinglo mano mar gazeti mar Daily Nation mabendo mako wang'a. Kata kamano Nyakwara Mugiajwang' ok nyal neno machinglo makamano. Waonge gazeti mano mar Daily Nation soft copy kawuono. Wantiere mana kod hard copy. King'iyo machinglo makamano it gazeti mar 15 Boniface aneno ka gin mana weche mago matimore e paw siasa e pacho kae. To kendo Nyakwara Mugiajwang' wagoyo mos ka ng'iyo gazet e ka koro wangi ber kod nyalo mano mar ng'iyo machinglo makamano kata no machinglo makamano achiel kachiel. Kata kamano machinglo makamano aneno ka nitiere ng'at makor jagoro goro ng'ato wang'eyo ni en ng'ama kinde mathoth ichoro ka orwako gudu mar kingi ewi. Tanno kodeyo ng'ato Boniface odeyo ng'a ng'ani odeyo ng'a machalo mana ker man wantiere go pacho kae. To mbele kucha neno microphone mang'eny mag ja DCP party leader. Ochal ng'atno ma wacho ni 4 years on bana gik mwasewacho chien kacha Nyakwara Mugiajwang'. DCP party leader wacho ni en ok oneno ne 4 years ma ker osebedo telo onge gima osetimo ni jopiny kata achiel. Owacho kamano kalure kod gik mwasewacho ni chien kacha, weche abduction, weche health care, weche agriculture and the rest. Owacho ni oyo jatelo ni pok otiyo ne jopiny. Koro achal machinglo ni ogore ka achal ng'at madeyo ker mwantiere go gi pacho kae seche machalo kamagi. Yes. Nyakwara Mugiajwang' ka ng'iyo gazet mano mar Daily Nation imbe ni nyalo ng'iyo ane mar mondo mi pong' gi wi ni to owacho nao nikech ene ma kinde mathoth wacho ni ene ma akiana wacho ni en self proclaimed kingi mano mar gwenge go mago mag masawa mar piny Kenya. Kendo kineno nitiere kar loso moro moket kanyo symbol mano mar duond bura mare mano mar DCP ka kinde mathoth wacho ni en oskiza ground owinjo gima jopiny wacho. Tinkineno malo kanyo bende nitiere otegu moko kata traps moko moket malo kanyo mar yango ni onge ng'ata maseche moko kata rot moro amora minyalo yiene joma moko mar mondo mi odonje. Boniface akeka nitiere wach machielo ma omako wang'e gazeti mano mar Daily Nation mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazeti. Thuolo matin mano miwa igisani thuolo marwa ero koro seromo. Nitiere wach momako wang'e gazeti mar Daily Nation ka waloro nonro mar gazeti. Boniface nyalo mana wacho ni aneno ka SHA wacho ni collections mag oseidho kabisa mano gazeti mar 10 kendo giwacho ni gisebedo ka gi collect 203 billion and paid out 174 billion. SHA wacho ni collection margi oseidho malo kabisa e dweche 19 mosekalo kendo giwacho ni gise collect billion 203 kendo kuom pesa ni gisebedo ka gichulo 174 billion to health care providers. Anyalo wacho ni ka SHA nyalo fix problems manitie maseche duto wasebedo kwalieko ni Nyakwara Mugiajwang' kae to maybe okumba ni nyalo konyo jo Kenya. Gima jo Kenya ok dwar en ni weche achiel ariyo okumba ni noyudre gi weche mag mibadhi mathoth kabisa kata pod gisebedo ka giyudore go. Omiyo wana nyalo mana nyiso gi ni gin gi opportunity maber mar tiyo ne jopiny mar fixing all the problems mantiere e SHA. Gima duong' at the end of the day japiny dwaro ni kodhi e osuptal kata Siaya kacha kata Migori Homa Bay, Mbita and the rest obro yudo ka yath nitie osuptal, obro yudo ka daktari nitie, obro yudo ka seche moko yudo ajali ma critical to nyalo bedo attended to immediately at the grassroots level kacha. Mane gima japiny o take care of. Approvals seche moko mag SHA gi kao like forever. Isebedo tuo e osuptal beni wuok the last day mi wuok ng'ato timo approval akiani system ohang gikaelo ga paro ni SHA ripo fix and the rest. Aparo ni mane wach ma mako wang'a gazet ma Daily Nation kae ka watieko. Otherwise anamedo mana goyo ni erokamano. Wabedo godiochieng' maber kawuono. Nyasaye oritwa.
Erokamano nya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mari odiochieng' makawuono mar chopo e nonro mar gazet mar The Standard be nitiere sigana moro manyakora Mugejong nyalo somo it gazet mar adek kanyo kodore kod ng'eto mane jang'ad bura mano e doho mamalo mano Justice Aburili kakoro nyaka sani ne okwedo mano chik makoro dwaro mar mondo mi okap jail sentencing mar mondo mi obed higni 67 kalore ni nitiere jago moro makoro nochwalo ng'ur mare kawacho ni higni 67 iwacho ni life expectancy rate mano mar piny Kenya. Kata kamano wacho kanyo ni ng'eto mare Justice mano Roslyn Aburile no wacho kanyo ni onge koda chik moramora kata onge koda chiko koyiene mar mondo mi one kaka onyalo kap mano higni makoro yieni inyalo ketne ng'ato kuma mano mar tueche jela kanyo. Kod Mugejong mano bende nyalo somo it gazet mar adek mano mar gazet ni mar The Standard weche go mago mag music festivals ma bende ne obedo kanyambalariany mano mar Kibabi University bende nyalo somo it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar The Standard. Sigana to thoth e gazet mar The Standard kachiel kod Daily Nation bende odiochieng' makawuono nitiere kod it gazet ma iye mano mar parenting makinyo gazet inyalo bedo piny isomo e yo makare. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani kaita duogo kod twak mokwongo e chenro mar piny ikidhi mabor.